Finance its priorities, create jobs, strengthen livelihoods, and invest in the future under the bottom-up economic transformation agenda. Budget is more than an accounting individual citizens and opened digital platforms for Kenyans to share their views and suggestions. Let me state clearly, this law does not raise taxes on ordinary Kenyans. Instead, Wuog oko chieng' tich ang'wen juma nieri, mano odiechieng' wuog oko chieng' tich ang'wen juma nieri, mano odiechieng' nero makiny e bago ng'anyo go eko miparo nero makiny e bago ng'anyo go eko miparo godo jogo eko mabende nowito ngimagi paro godo jogo eko mabende nowito ngimagi e higa 2024 chieng' nero mar Gen Z e higa 2024 chieng' nero mar Gen Z owuok oko e pacho kaendi ka thiro owuok oko e pacho kaendi ka thiro wach mano finance bill 2020. Please, my sons and daughters, my grandchildren, consider. We need you alive. We need you to help us transform this country next year. You cannot do it when you are dead. You cannot do it when you are injured. We are strengthening the KFS with new personnel, training, equipment, and deployment so that our forests are training, equipment, and deployment so that our forests are protected with illegal from illegal logging, encroachment, and fires. I call global partnerships, supports environmental sustainability. The Kenya Permanent Mission to endures to connect local actions with international environmental commitments. Migosi Moses Masika Wetangula Migosi Moses Masika Wetangula sent koro wuok oko kendo kwayo ojende pacho kaendi ni ginyalo rito ngimagi e yorno makare anya to keto maine wechego eko mag somo pur e lony manyasani kata pur nero mar ohala moloyo keto thochgi e wechego eko ma bende josiasa rochgo ngimagi kinde ndalo duto. Moses Wetangula ne twak kod jodongo e romo moro ma bende nobagi e gwenge eko mago mag Tongaren kapok noyudo thuolo. Kahawa. Kahawa serikali inaleta seedlings za free. Huyu Chikata anazalisha seedlings. Serikali inanunua kwake na kugawia wananchi for free. Hata mimi ameniletea, ninapanda eka 60 kwa shamba yangu hapa ng'ambo, ili niweze kupata mapato hapo mbeleni. So nyinyi kama wakulima, diversify from cane to maize to milk to coffee to macadamia to whatever you can so that we can be able to support each other. Hatuwezi kukubali muwe mnaenda sijui wapi Lugari kutafuta hiyo mbolea hiyo. Chikatu ukuje tuite PS tulete ghala la mbolea within Tongaren constituency, kwa sababu nyinyi mnalima mahindi kuliko any other part of Bungoma. And we said very clearly in parliament, mbolea ipelekwe karibu na mkulima ili mkulima apate, na msikubali middleman aenda anunue mbolea ya 25 akuja akuuzie 3000 au zaidi. Hiyo ni ulaghai. Koro wa go ng'wech kowuok e gwenge eko mago mag Tongaren kendo waringo nyaka e gwenge eko mag Suna West kama lipot koro yango ni jaod bura noero ma Suna West mano migosi Peter Masara sani koro wuok oko kendo kwedo malich mokalo ng'anyo ma igeno mar biro bago e pacho kaendi kod kweth mag ojende mabende luongre ni Gen Z odiochieng' ma kiny chieng' tich ang'wen. Masara koro kwedo ojende e pacho kaendi kata kwayogi ni ka giyie to githegore koda ng'anyo maket kod mano kowacho ni gin e gwenge ko mag Suna West kod Migori giseneno tij piny owacho ma pacho kaendi mago mabende osechwal kod piny owacho ka bende dongruoge mopogore opogore osecherore e kor gwenge ko ma kono ka giwacho ni koro onge tiende. I sit in the budget committee. For we to get 1.5 billion, not million, 1.5 billion. The road from Kababu to Adera to Otho is going to cost 2.4 billion. So 2.4 billion, we must collect tax. Now it is good that we are paying tax and getting projects for the same tax. We have projects at Pinyoye and all over Migori County and in Nyanza as a whole. Therefore, the only protest we are going to do is to Wachore ni oporore koda ogulu noero ma bende igolega omenda mar sero jodongo e pacho kaendi ka bende koro dwaro nitie ni mond ruodhigo eko kata mond lietego eko bende ber ka koro sero Onego ging'i kaka mond ruoth nyalo yudo pesa moro tenge manyalo konyogo ngimagi. Mond ruoth kalo kama tek. Iyudo ni mond ruoth gin mine ma samoro chuogi noweyo gi lope moko to lopegi nowe konyiew to jok mane onyiewgo lo liete mondo gikonywa. To moloyo maduong', po nono chon ne yudowa tek, yudowa tek. Sani wan mond liete wan gi riwruok ma wariwore. Sani wan mond liete wan gi riwruok ma wariwore. Ajiwo mondo kaunti Kisumu kaunti wago ng'wech nyaka e kaunti ma Siaya kama ripot koro yango ni sirkand kaunti ma Siaya koro chako chenro moro mabiro neno ni orito alwora kokalo kuom pidho kit yien noero mano mar bambu kata modi. Nice habitats where our wildlife used to stay and enjoy at their best. But the problem has been because of one reason or the other, especially on matters to do and also because of the value of bamboo, it also help in food security. Well said and done. Nyikoro mojwang' kamoro moro montie kwa tieko weche manyien mabende ne waikonu kogwen maket kod maendi wa make a decision that can run this county. Forget it. Millie was not there. Honorable Adipo Kume was not there. Wechego eko manyien mabende notimre e pacho kaendi kanyakla eko manyien mabende notimre e pacho kaendi kanyakla koda gwengego eko maoko. Nyakoro mogo jwang' pod gidhuro gintiere ka par ni ka oromo kanyo saa ang'wen saa ang'wen onyango ma kawuono abich ka oromo kanyo saa abich onyango ma kawuono abich ka oromo kanyo saa abich onyango ni ma kawuono chieng' ma kawuono chenro ero ma chuny wach ang' iyud mathoth kotenore kod chenro ero ma chuny wach ang' iyud mathoth kotenore kod Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimo Ocham. Ka bende Warango kaka odiochiengi biro bedo. Ocham. Ka bende Warango kaka odiochiengi biro bedo. E futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, cha futo mar yamo e kor lwasi, nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kitor mar weche go eko ma opogore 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 kanyakla kod kitor mar weche go eko ma opogore opogore. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo ohala. Wechego mag siasa, twak e weche ngima, somo ohala e kind mamoko. La e kind mamoko. Ema omiyo wuok tich nyaka tich abich. Kawuono bang' yudo wechego eko manyien mago mabende kochano nyakor mag jwang' wageno wabiro neno ni to obedo nade kamoro amora ma intie nyakor mag jwang' iluongo ni Jalang'o Otieno kantiere wich lum beach Usenge Siaya County kucha wacho ni Jesto Jesto good morning ero kama chenro wacho noyuda yo nero makare ahinya ahinya jogo eko ma bende luwowa e Facebook kanyo kapo ni ok iyudo Kala TV live kanyo to many Aduyo Justus KE chwalna ote mari waru aha ah jamani ng'ato luongre ni ah jamani owacho ni entie chenro owacho ni an alumni mar Kiseno School utimo maber erokamano ahinya MC Onyi Jojo be nitie chenro ng'ato be nitie ni Herbert Waga nitie chenro Mandule Kelto be nitie chenro Philip Onyango nitie for families of victims during the procession but warned of ruthless police crackdown on illegal action intended to disrupt public order. Meanwhile, opposition leaders claim goons were being assembled by an unnamed state operatives to infiltrate the demonstration and cause chaos, even as the clergy has restraint. E kinde maket kod magi ma bende koro ichano mar bago ng'anyo go eko mar rapar mar oganda go eko ma bende nowito ngimagi e 2024 nyaka mondo jwang' ng'anyo go eko mag Gen Z. Paro mopogore opogore koro dhi nyime kod wuok E, ka jogo eko machano chenro maket kod magi koro koyo donjo e chunygi. Moko kuomgi wacho ni chal ka gima nitiere chenro mag bad piny owacho moro mok oyangi. Chano mar biro kelo jonjore jo bathe kanyo kod mag jwang' bende mane kinde moko ne en jalup jatend piny owacho former DP Rigathi Gachagua wacho kanyo ni DCP leaders alleges a plot by state-backed goons to unleash terror on protesters in Nairobi and Mount Kenya. Ka kuoth koro nitie miwacho koda mane kinde moko ne en jalup jatend piny owacho migosi Geoffrey Rigathi Gachagua nitie kaka bath piny owacho moro ma bende pod ok oyang maler chano kelo jonjore jo jomaundu jomalili goons e kind jogo eko ma bende chano ng'anyo odiochieng' ma kiny nyaka Magajwang' ka bende Magajwang' piny kanyo nitie tipo mar jatend piny Migosi William Ruto nyaka Magajwang' as Ruto fight of Finance Act propaganda has Ruto fights of Finance Act propaganda. Ruto kedo kadhi nyime kod kedo malich mokalo kod lweny mag weche mag propaganda. Propaganda, propaganda gi dholuo maler nyaka Mungajwang' gin weche ma pok ochung tiendgi mong'e, weche mihodo ahoda, ilieko alieka. Kowacho ni wechego eko mihodo kendo ilieko kotenore koda paro mar chik ma higa 2026 manyo oket e kogno odiochieng' manyoro. Penjo maduong' ni bende migosi William Ruto osekedo mar tieko weche maket kod mano bathe ko mag sub counties, counties, I mean sub counties, counties, I mean provincials, kiparo ni provincials, kiparo ni gibiro chulo omenda mok tin ne 83,100, gibiro chulo omenda mok tin ne 83,620. Kata kamano to en mana kende nyaka Magajwang'. Lamu County Executive in charge of Blue Economy Sabrina Mahare Jeffwa tipo ne nitie kanyo, nitie tipo mar Nancy Wachira ma jahigni 27 social moko manie wacho maricho kuom paro mar chik mar omenda mar higa 2026 kowacho kanyo ni mago mana joma ok dwanwa ber nyaka Magajwang' gin ema giondere weche. Jatend migawo mochung' ne weche eko mag thieth e pacho kae ni mano migosi Edin Keynan Duale sani to koro chal ka gima otony e tundu mar sindan e burno mar sindan nyaka Magajwang' otony that is backed by the United States of America. Duale koro wacho ni ne the United States of America. Duale koro wacho ni ne ok osomo maler ok osomo maler mowinjo tiend order kata chik ma bende nogol ne kod doho kane obolore e winjo tiend order kata chik ma bende nogol ne kod doho kane obolore e nyim doho kane ok nyim doho kane okwa ng'uono ni doho koyie to ng'uono. Oting'o migosi Oburu Oginga gi oting'o migosi Oburu Oginga gere kamoting'o migosi gere kamoting'o migosi mano Mikai Gladys Nyasuna Wanga gere. Owacho ni ok onyal bedo e mano Mikai Gladys Nyasuna Wanga gere. Owacho ni ok onyal bedo e SG mar mediocres. Kinde ma koro mediocres gi eki koro gole e kom mar SG no ero ni wan to wan mediocres koro yie mondo mi wuog oko mondo mi wamany SG manyien nikech ok inyal bedo SG mar mediocres. Watenya koro dhi e doho iluongo ni Edwin Sifuni. Ikaw thuolo mar nyakono Mojwang' mondo igo wang'i e goro mar cartoon ni to wacho ang'o mapiyo piyo kanyo. Ikaw thuolo mar nyakono Mojwang' mondo igo wang'i e goro mar cartoon ni to wacho ang'o mapiyo piyo kanyo ite mar 14 gin moko ma bende nondiki higni go eko machon ka ikaw thuolo mari mondo mi ing'e ni to ere kaka inyalo rito waichi ma Nyasaye koro miyi go eko nyikwa mamau go eko ere kaka inyalo jal lal kodgi e yono makare nyakor Magajwang' parenting nyime kod lunyo gavandgi Mikai Gladys Nyasuna Wanga ibro some bath iteno ero mar 15 piny some bath iteno ero mar 15 piny kanyo en ni to Machakos kocha assembly kanyo en ni to Machakos kocha assembly blocks rollout of new blocks rollout of new volution roll Machakos County Assembly chal ka gima tend migepe mopogore opogore e pacho kaendi buono malich mokalo chik ma bende nogol koda jatend piny migosi William Ruto mondo mi oti koda gimiluongo ni e-citizen e choko osuru e pacho kaendi. Pimo pachi kod weche maket kod pimo pachi kod weche maket kod magi simple crossword, sudoku, complex magi simple crossword, sudoku, complex crossword, your star crossword, your star code codeword ka itimo apply kod code codeword Eka ite mar 21 nitie lendo motim kod ute fwambo mopogore nitie lendo motim kod ute fwambo mopogore opogore kaka chenro mag wang' jowi ringo kaw thuolo mopogore opogore kaka chenro mag wang' jowi ringo kaw thuolo mari mondo mi ing'i eka ite mari mondo mi ing'i eka ite mar 22 nyaka 20 mondo mi ing'i lipot mondo mi ing'i lipot maket kod mano Uh, skunde awino ero ma Longisa ma bende yudore e kaunti no ma Bomet eh, nyorieny malich mokalo e tuke go eko mag skunde sekondari higa gana ariyo kod piero kod kantiere eye on the ball giant Mexico and US Argentina and German book early tickets Africa survival 9 teams fight for slot in round of 30. Komuoch to wan kode. Duoko mag tuke mopogore opogore, jotugo motimogi, kuonde ma gitimo. Nonro mar oboke, chal mar apeyni e kind mamoko mathoth. Bang'e to e kind mamoko mathoth. Bang'e to iyudo twak manimba. Iyudo twak manimba kod jolony ma opogore opogore kanyakla kod kithor mar weche Yudo wayuno ero makare ka entie yudo wayuno ero makare ka entie Nyalenda. Migosi Joseph Olale wacho ni yudowa ka entie Nyalenda. Erokamano ahinya Migosi Joseph Olale. Owacho ni entie Nyalenda base kaendi. Good morning Joseph. Ageno ni ru makare. Nyalenda kanyo Lower Milimani. Wageno ni ru makare. Mapiyo piyo we mondo mi wang'i oboke ni eri mano mar The Standard Today. Oboke ni madheko mag arita e pacho kaendi. Mano migosi Onesmus Kipchumba Murkomen nitie tipo kanyo mar jalup jatend piny migosi Abraham Kithure Kindiki nitie tipone kanyo. En ni as the country braces for tomorrow's anniversary protest, fear, suspicion and political postures have gripped the nation. From State House to church pulpits, tal kun miyale, tal kun miyale, nyaka kama mama nyaka kama mama mboga ng'ade alot, nyaka kama ja bodaboda rite welo, kate mboga ng'ade alot, nyaka kama ja bodaboda rite welo, katero kuonde mopogore opogore. En jal mobolore malich mokalo kokwado ng'uono kowacho ni nasomo lipodno to ok awinje maber, ng'uonnauru. Wach montie miwachoga pile ni ignorance is tiek kod pachi un jomosomo ignorance is ok ane kod anyo tiyo nyoro. Gachagua appeals High Court verdict on a wife's body. The man identified as Charles Paya with his son Marcelian Marcelian Opio at their home at Kawere sublocation East Pio at their home at Kawere sublocation East Kaboch location. The body of Agnes Otieno, Pius' wife, was buried on was buried on Thursday last week in Pius Homestead. But a few days after Thursday last week in Pius Homestead, but a few days after the barrel, the barrel, gas ma nomuoch e pinyego eko ma Qatar kuma ji 13 gas ma nomuoch e pinyego eko ma Qatar kuma ji 13 nowito e ngimagi. Iteno ero mano mar ang'wen. Nation on edge as Thursday Gen Z protest stir anxiety. Eh, piny giseketo kanyo kod mwanyo. Iteno ero mar auchiel giseketo kanyo kod mwanyo. Iteno ero mar auchiel ne kod mwanyo wacho kanyo Ruto's costly trip clash with Gen Z's austerity demands. Eh? Eh, wacho ni jatend piny migosi William Ruto pod dhi mana nyime kod wuodho wuothego eko ma nengo gi pek malich mokalo e kendo go eko ma oganda jo Kenya kanyakla koda Gen Z to somo nikech piny owacho wacho to ok tim. Koro nyalo chawo gwang' ticha gweno. Piny owacho wacho ni wadhi oro e saa maber to ok or. Eka piny kanyo nitie Nairobi kocha Assembly demands answers on Kerich's whereabout. County Assembly no ma Nairobi sani koro owuok oko freed on bond after court rejected 21 days detention. Kuresoi MP North Alfred Mutai has escaped 21 days detention after being linked to a June 19 shooting incident in Kirusoi. Okay. Jaod bura nero mano ma Kuresoi North mano migosi Alfred Mutai sani koro ne otony bedo e jela kuom thuolo mok tin ndalo 21 bang' doho ma kono miye rambun mondo mi owuog oko oyal bura no ero ka entie kod oko. Eka iteno ero mano mar apar nyaka romo ng'ajo inside, inside the horror. High Court visit site linked to Shakahola ma ataro mar chik lipot ma ataro mar chik Lipot maduong' mondik kae ni oganda jo Kenya osebedo ka tho wito ngimagi kotenore koda tho mag waya ma teko stima muojogi kendo chwadogi. Moko kuomgi Nyakon Mgajwang' wachone ni osebedo ka tho e lai mag teko stima ka mo mana lewni. Moko kuomgi be nyono kok ong'eyo. Electrocution increasingly threatens ages, vultures, hawk and other birds. I'm not a caretaker. Pajo somo kod pajo ndiko go kola kala kanya kete mar 14 15 nyakono mgajwang' kaw thuolo mari mondo mi igo e wang'i ing'egi. Olaka laka ite mar 16 en ripot moyiedhi mawacho kanyo ni miya teko goeko mag sola olaka laka kanyo nyakono mgajwang' kidhi nyime kanyo nyaka ite goeko ma mbele kanyo. Lendo mag ute fwambo ite mar 17 ite mar 18 gin weche goeko mag ohala. Business bank hits 50 Family Bank hits 50 shilling high on published Nairobi boss debate. Eka otenore koda lwenje go eko mabedo osebedo ka dhi nyime nyaka romo gajwang'. Ite mano mar 22 gin lendo motim koda ute fwambo 23 gin Aga Jamili mar Nico Williams plays for Spain and his brother Inaka plays for Ghana. Mago mbese. Eka bathe kanyo en ite mar ano tipo kanyo mar France jatugo si Messi is the third man in FIFA World Cup history to score in 6 consecutive games. En e jal mar adek